Weche go matimre kor gwenge ma pacho kaendi wachako da kaunti nero mar Homa Bay. Jonyuol mawuok e kaunti mar Homa Bay ahinya kar dak mar sub kaunti mar Ndhiwa ojiw mondo orit nyithindgi e yo makare mar goyo jopuonjre mantiere e grade 4 ma bende chano dok e skul kabiro chopo dwe mar 7 mar higanieri. Maendi en kwayo ma bende nochiw koda jatend jopuonje e skul sekondar mar nyiri ma Mirogi mong'ere kaka Madam Alice Rita Okeyo ma bende wacho ni okang' ma kamendi biro duoko chien buche mag gamo remo ma bende osebedo ka medre e gwenge goeko. Skul sekondar ma Mirogi kata kamano notimo maber miwuoro e penjo nero mar klas 12 ka bende nagiyudo mean score mar 6.8 ka giwuok e mean score mar 6.2 ma bende nagiyudo e kinde makamagi mar higa mar 2019. Gima nyalo wacho kuom nyithindwa manyiri ni jonyuol waritigo nyithindo manyiri. Kendo wakauru sechewa mar bedo gi nyithindo manyiri kendo mar go kodgi mbaka e kinde duto te. Wadwa miyo nyithindo thuolo mang'eny kendo wagologi butwa. Koro nyithindo ok bed thuolo mar pimonwa weche magikale. Nyathi ma nyako en nyathi mang'aw. Koro e ng'awne no onego wane mwaketgi machiegni mondo wateggi. Kwawenegi thuolo ahinya tiyudo ni walalogi ir yawuoyi matindo, giyudo ich kapod gitindo, giwe somo kapod gitindo, kendo pachgi ka gin e skul ok giketo kamoro achiel nikech weche mang'eny kwayo e pachgi. Koro gima nyalo kwayo ni e kinde duto ne ni nyathini ni buti. Wantiere gi wach moro ni kolor skul, nyathi dhi limo waygi, nyathi dhi limo nyamin-gi, nyathi dhi limo wadgi, to intie ne janyuol mar nyathi. Gik matimore kuma nyathi nitie ikia. Koro chopo ni e seche modeko chandruok ma nyathi yudo, koro yudo ka pek nitie mondo ikony nyathi mondo obed nyathi makite ber. Koro an pile nyiso jonyuol me skunda ni kolor skul kaw nyathi, go mbaka gi nyathi, okoni ni skul chal nade, puonjne chal nade skul, pek mane mantiere skul, tichak idhi e skul tiwacho ni in gi wach kuom nyathini. Koro mano be biro konyowa mondo wang'e kaka nyithindwa gin. Skul bende go kodi mbaka, nyisi ni nyathini en chalo kama e skul. Wachuluru fees e sane nyithindo manyiri. Chulo fees no miyo nyathi bedo e skul, wuotho tin kuom nyathini, ok owuotho e barabara seche te. Nikech wuotho go ema gigongore gi gik mang'eny moko onego bed ni giromo godo ei piny. Koro fees mar nyathi manyako akwayo ni mondo ka ber jonyuol to wachule uru e saa mowinjore, to waket nyithindo e skul, to kata in gi rem kaka janyuol, dhi e skul to wuo gi jotelo manie skul. To nyis japuonj ni e tarik ma kama kata saa ma kama abiro kelo fees mar nyathi, kik iriemb na nyathi. Bende fees inyalo chul gi gik mopogore, inyalo chulo fees gi yien, inyalo chulo fees gi dhiang' ka in go, inyalo loso matafari ka skul gedo, inyalo tero kuoyo, mago duto gin yore mag chulo fees. Then as a school, we are very good at teamwork, and we are hoping that we are going to implement this also, and this enabled us to achieve that good result. We are going to build on this even more, and we are also going to join hands with our stakeholders, the parents and the board of management, so that we realize our target. Already we are increasing also the contact hours so that we take care of the lost time that we had during the COVID-19 pandemic. So we are hoping that will enable us to complete the syllabus in good time. We are hoping that by the time we are in third term of the Form 4, the current Form 3s, they will have been through with their